manengo gi oyweyo mago maderom 1,200 ma osetiek gere pacho kae kendo jo Kenya ibro chak usnegi udi makamano mano kokalo e chenro mar boma yangu kama jopiny ne ojiw mondo ondikre to chaka chulo udi makamago mar mondo mi gin bende giyude. Kopogore kod mano bende wacho ni sirikal podi nitiere kod chenro mopogore opogore mar medo gero udi manengo gi oyweyo pacho kae ma bende wacho ni osebedo ka nyuolo tije mopogore opogore kalure ni nitiere jomathoth matiyo e sectors mag gero udi manengo gi oyweyo mano mowacho ni en achiel kuom gigo mosebedo ka konyo jo Kenya. Bende wacho ni thuolo mar higni 2 chenro mag yudo tije e pacho kae bende oseidho malo. To wang'eyo ni thuon wach mano mar nyasi mar 61 mar Jamhuri ma higani ne en mano mar tije e pacho kae, nyuolo tije mitiyo e pacho kae, tije mitimo e yor mbui kaachiel kod tije mag itimo e pinje maoko. Ka bende odiochieng' manyoro wacho ni migawo mar mochung' ne wechego mag tich e pacho kae ne okowo jo Kenya madirom 300 ma kono nodhi tiyo e pinje maoko, mago joma nyiri kaachiel kod joma chuo mane oter mar mondo mi oti e pinje maoko. Kopogore kod mano bende owacho ni nitiere mano chenro mano mar ajira manyaka sani koro osekonyo ahinya e tiego rowere mar mondo mi oti tije mopogore opogore. Nyakwara Mogejwang' wadong' kod thuolo matin ahinya, kata kamano inyalo bedo kod geno ni weche matut ibo bedo ka ineno kendo ibo bedo ka iwinje weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Pod antiere kod welo e studio kae, dakika matin mwantiere godo kapok watieko chenro marwa odiochieng' ma kawuono. Dago mar mondo mi amigi ane thuolo mar mondo mi gin bende ginyiswa moko kuom gigo ma giwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto wacho odiochieng' ma kawuono. Pod antiere studio kae kod CPA mano Zaka Masiro, antiere kae kod Tom Nduku janon weche mag siasa kaachiel kod Wilberforce Otieno janon weche mag siasa. Chak kodi Tom Nduku, winjo kanyo CPA Masiro mapoko loso mathoth ahinya. Kachako kodi CPA Zak Masiro, winjo kanyo ka jatend piny William Ruto oloso omulo weche mopogore opogore, weche mag thieth. Wacho kanyo ni Taifa Care nyaka sani koro tiyo makare pacho kae. Wacho ni jogo mano ndikore makare e lai manyien mar thieth mano mar SHA matiyo e bwo lai manyien mar thieth mar SHIF matiyo e bwo SHA nyaka sani koro wacho ni ka gisebedo ka gidhi e ute thieth gisebedo ka giyudo chenro mag thieth e yo makare. Wacho ni jo Kenya 11,000,000 sani koro sendikore e okumba manyien mar thieth mano mar SHIF, ka mago maderom 5.6 osebedo transferred kowuok e NHIF kadhi e SHIF. Kendo opako moko kuom counties manitiere kod jopiny mathoth mosendikore, ka counties mamoko bende ojiwo mar mondo mi omed ndiko ji e okumba manyien mar thieth. Kata kamano ang'e ni wachni mar okumba manyien mar thieth osebedo ka kelo gwenyruok moro matin. In korka kori nenena? Joyce, ing'e ni iwacho ni gima ber usre kende to gima rach nyaka goni oporo tung' piny kowuok koni nyaka kocha. Ok awach no rach. SHA gi SHIF iyudo ka sirikand ni nyaka ne donji, iyudo ka nitie gik momiyo mahino ma maybe some of them ok part mar gimi penja tibo neno housing levy kani e iye kanyo, tibro neno ka Hustler Fund ni e iye kanyo. Mago bende wuoye sani kata wawere gi housing levy but wuoye affordable housing. To kanyo nitie Hustler Fund, to koro kanyo wan gi SHA gi SHIF. Ang'o momiyo gigi migone gi tung' ahinya igo poro ka maloyo moko nono? To gigi king'iyo mos to gine ma kendo koro king'iyo kipenjo japiny to magi gik ma koro duogo hinyo ngimagi kabisa, nikech giwachonwa ni NHIF kuno baro ndasi emomiyo ne gitimre nade, ne gibiro giloso SHA gi SHIF. Donge mana adier? To ka kuno baro gi ndasi to wachnwa ni in this transition ne jo NHIF ka ne pod guaranteed ni gibiro timre nade, gibiro tiyo koni onge ng'ama tije otimre nade okethi. Ichenjo bungu lakini ong'er to ile donge tiende ni ya pod gik mane ni kacha ka ema pod giduogo gitimre giduogo ikelo koni. To ne giwachonwa ni systems ni ne mane problem, tiende ni systems manitiyogo, technology manitiyogo kod NHIF ni kwelogo yo mayot moloyo technology magidhi miyowa sani. Ma technology masani king'iyo ka kikele bende cost of acquisition bende otimre nade is questionable. Tiende ni en gima bende poko yangonwa maler gimomiyo en beshe ne ni malo moloyo
the types of systems ma government osetiyogo e Kenya ka mwaseneno. Tiende ni kanyo bende mibadhi moro waparo ni biro bete pok to yangore but ipenj inono wachne. Koro ang'o ni matemo wacho? Atemo wacho ni ya Joyce, gigi king'iyogi iyudo ka SHA gi SHIF ena same programmers kata same administrators mane nitie ka NHIF moduogo koni. We expect the same. To berne kata rachne pok waneno. Berne pok waneno. Rachne masani waneno ni japiny ywak. Payroll is so much overrated gi government. Ni payroll, payslip mar ng'ato, pesa madonjo fuk japiny. Kori chamo mang'eny kitero koni. To berne pok otimre nadi? Pok waneno. Rachne mwaneno ni pesa mang'eny kuro wuok kadhi koni to sani ji adi kata manyo oselus ngimagi kata mosehinyre osiptal nikech this system is not working. Iwinjo? Koro ananeno ka gik maricho mahinyo japiny sirikal osetamo go itung to kiwinjo jatelo ka kuwuoyo magi gik mogo itung gik mahinyo japiny emogo itung. To wach machielo madago mar mondo mi lose CPA Zack Masiro jatend piny bendo lose wechego mag inflation. Wacho kanyo ni inflation kwa ng'ie pacho kae ka wang'iyo higni 2 makoro gisebedo go detelo. Wacho ni inflation osedok piny. Bende na diera kata bedo ni japiny to pod ywak ni piny tek matamra gi nono. Thanks for that question. Inge gima timre Lydia. Joyce, sorry for that. Joyce, inflation en measurement kata en gino rapim mipimo go dok mar piny mar bech mwandu. To sana gigo ma japiny mitimore nade hinyo tiyogo. Obed chiemo, obed mafuta, obed ang'o. Bedo to nyalo bet ni nodok piny. To ang'o momiyo japiny ywak ni pesa pok otimre nade? Ok giwinj ka gima otugre. Gima pok otugre. But mano nyalo bedo. Adwa wuoye gik moko ariyo masana. Ing'e ni sami wuoye inflation tiwacho ni inflation nodok piny tiende ni ngima mar japiny onego bed nogonyre. Penjri ni japiny no pesa oyudo kanye? Koro wawachi ni an gi 0 cents e ofuka aonge gimoro amora e ofuka titi wacho na ni inflation nodok piny. Ere kaka they feel the impact? Ok they feel. Ing'e gimomiyo? Nikech yorewa mag yuto pok giwakon. To kwa wuoye yore mag yuto to wawuoyo in one of them, employment and underemployment. Kana donjo ta winjo kiwuoye employment gi underemployment. Ka ok ndiko jopiny gidhi yudo pesa kanye? To koka yude kati duok mna inflation back to 1%. Ok abi winjo ber inflation miwuoye dok ne piny. Iwinjo? Tinani onego bed ni I have source of employment, source of income. To onego bed ni bende kata kan gi source of income tichula maber. Nikech iwuoyo about inflation odok piny to pesa na mayudo cha to constant. Iwinjo? To ka en constant inflation to dok piny. To in bende kaka jatend piny kata kaka sirikal ibe ichaki duogo gi other costs to raise income nacha. Koro inflation te duoko piny. Donge pesa na to dong kama ne nitie cha. To kiduoge payslip na tibiro gi taxes, tibiro gi SHA, tibiro gi SHIF. Sadi gi nus kata sadi ma an kora biro winje ber dok piny mar inflation. Kata pek mar ngima ni wacho na dok piny. Onge kaka bro fail. So disparity no pod nitie. Tena niya japiny pod dhi winjo pogruok e gima sirikal wacho gi gima gi fail. Tena nikech sirikal wacho ni ma odok piny to nitie gima ok gitim. Tena ni giwacho ni gino dok piny to underemployment to nitie kata there is zero employment. Sani giwacho about giwuoyo about employment ni giting'o ji. Gitero pinje maoko kendo wacho kanyo ni nitiere pinje abiriyo. Nitiere pinje abiriyo magiseketo godo tudruok makare ma jo Kenya nyalo wuok kato dhi tie pinje maoko kata pinje go yorno mayot. To mano seche moko nyalo konyo e uchumi ma pacho ka yo machalo nade golo leba pacho ka kitere pinje maoko. Bende wacho ni chakre dwe mar 11 higa mar 2022 nitiere jo Kenya mago maderom 243 mosewuok pacho ka kadhi pinje maoko. Joyce, tigi miluongo ni factors of production. Mali, labor, or human capital, or human resource, and part mar factor of production.
Monda wach ni nyikwara mugi mondo winj maler. Factors of production. Gigo mitiyo go mondo los mwandu. Kata mondo industrialization gero kembni manyalo konyo japiny kata manyalo ndiko japiny. Gigo mwang'iyo ma midwaro. One of them en ang'owa dhano manyalo tiyo. Kata dhano mosomo tich manyalo timo gigi. Iwinjo. Wan wawegi, in fact, jatelo koro ko wuoyo. Wachna gima jatelo wach about industrialization. If I'm not wrong, almost zero. Iwinjo. Tineni okowuoye industrialization. Koro tiendeni ya, jogo monego bed ni konyo wa industrialization e Kenya waka. Monego bed ni gero Kenya. Ikawo titimruok nadi? Itero oko. Kucha kipenje ni chule pesa di. Jois jogok chul maber. To ngima gi be ok ber oko kuro. To bende wabro penjere ni gini kriteria mane mitiyogo kitero ji oko. Penjo moro bende nyalo bedo ni tang'o momiyo ji thoro laro tije makamago kata bedo nok chul gi maber, ngima gi bok ber. To kineno kwan mar joma wuoga oko manyo tijego githoth, ang'o matimore? Tiende niya, emwa wacho niya, jatelo ok about industrialization. But what about factors of production? Nitie gik monego bed ni absorb gi. Nitie gik monego bed ni kawo factors of production. Man industrialization mwawuoyeni. Tiende onego bed ni wagero kembni wan wawegi Kenya ka. To kwa gero gi wan wawegi, to watimo ang'owa, jogi wanyalo absorb gi e kembni gi. Lakini kwa vile ok wan keen about industrialization, onge gero kembni mwagero Kenya ka. Jogi wakawo to watero oko cheap labor oko kucha. Ma modern slavery. Tiende ni kao dhano gi thuon titero ko kucha mondo dhi oan kata pesa mathis to giduogo. To tiende ni gionge alternative nikech penjo ni ang'o momiyo gidhi. Gisomo to yudo ni yudo ka Wilberforce wacho ka ni yudo ni ng'ato wuok ka en gi degree lakini odhi ywe choka tar. Tiende ni kama ginyalo bedo absorbed ka onge. To we munda wachini ing'e gima omiyo gino timre. Ok wanyal industrialize ka Kenya ka. Policies mwakam up go gin mariembo investors kata manego kembni mosetimre nadi mosebeti. One of them ayudo ka bende giwacho which is relevant, taxation policies. Ka osebet no suru ikawo kuom japiny mang'eny to investors ing'eni king'iyo mos investors ang'ono manyalo attract investment gin gigo mang'eny to one of them gin tax policies. Tax policies magwa kata chikewa mag osuru ok gin consistent. It is not predictable. Iwacho ni okay, Kenya wacho ni VAT is this, but ikia gima kinyo en gima financially adhi biro go ikia. Tiende ni jogi ok nyal predict lwasi mar osuru ma Kenya. Ang'o ma gidhi timo? Gibro dhi e countries machielo kata gibro loro kembni ka. Koro sama magi timre jowa ma e school nyithindo ma graduate kaka last week nyineno ka ji graduate gidhi kanye gine jok mikawo titero Qatar. Jogo mane nyalo loso kembni ka iriembo gi chike mag osuru kata yore mag kiani license to do what. A lot of bottlenecks ineni we create problems mariembo joka. Wawinjane Tom Nduku be thuolo marwe ma omiwa thuolo matin ahinya kapok watieko odiochieng' ma kawuono. Tom Nduku, in bende winjo gigo mathoth ma jatend piny William Ruto owacho odiochieng' ma kawuono. Wanyalo wacho ni owachacha gigo duto ma sirikal mar osebedo katimo. Kata kamano inyalo wacho ni mane momako wang'i ahinya ma japiny nyalo wacho ni awuok godo e nyasi mar 61 mar Jamhuri. Aparo ni wuon piny ayuoyo gi mas to kuwuoyo gi piny. Nikech kirango gima wuon piny owacho en ni achako kodi kaka nyisi ni Kenya can be formed in a very good platform. Ma jowa manoyudo opportunity bodhi woko. Wacho ni kaka jaduong' Raila Amolo Odinga nene gidhi woko to gibedo trained. To kane gibedo trained kano oduogi Kenya ka ne obiro gani innovation manene ochungo mana gimiluongo ni gas cylinder ok gas cylinder ma joka Standard Bureau nomiye ma en the whole of Eastern Central ene manoloso ma standard. In fact gases osebedo encouraged kata ma trade ma gases osebedo encouraged Kenya ka to none must meet that threshold. Money bear somo woko. But yena an marwani to kane kain gima ber nikech one wadhi kucha ka wan disparate. To desperation wadhigo ni
joka onge opportunity mwana go ikijinge no nego waji no gimoro ma any country in Africa has ever done. Even Tanzania here. Tanzania work mabo. He will tell you if you bring in analysis mag economic ma Tanzania sana. Okonyal chope. Both in academics, both in food production. To negi explore what they have. In good minerals, be mogero Tanzania in terms of leadership mama Magufuli. One of the minerals mwas muge ma explore to tero loka. To nikech one wadej pesa matendo tendo. Mag sijui ni chulo taxi kalondare. Mage pesa mwadej wo chulo county silenga diedi. But we are leaving our own production to go out to fetch market to ngacha ido pesa to meugo ko chopo kuja kinduru go ka unun laborers. So gima president dotim. Anane no nwawe yo. Yo mwawe yo and the founders of this nation know only 3 core values. Chief, somo, kichim, bedo, kikwa bedo mudie. Negi ngeyo no kwa loso magi, wabro kwani go production in agriculture, wadi loso trade. Kwani go jomo somo management buro biro. Kwani go sometime, jiburo bedo mangema, jiburo tiyo matek. From there, other things will roll out. My president Timo Magi can roll out kwa so none of the core values man got independence time. And gimathage mana neno ma onego dog chin go cabinet mare. And apart no sani bende koro waso go ki president Amenga. Bunge ne wayereji. This parliament, if it cannot think, that part is the right time is for them to go home. Mondo yerejo manyere. Ko ginyal think. Get be waso go ki president Amenga day. Which now is becoming too much. Wadi bere jo kumo kuma juni kini makoro wachakwa wase ngata chiel to bende wamia jo moko mone goti. Iwinja. Koro jogi kok nyal think ni jogi yo is ongegi moros ani wan gaga parliament of the national wan gaga parliament ma Kenya. In fact, you are allowed katakin in the ruling party. Can it hear motion mukel mok beni o yeni oppose. Kai ni opposition can't motion mukel moku most stand Kodima Bero Yeni support. So long as Nengi is focus for the country. So the only thing ma Kenya Nyalo Bedo. In any is such a Moko Bero Hajarango literature. Ana Eroga Somugimilongo ni what happened before. The late Mzee Kenyatta, Chimora Jeremiah Nyaga Nenga Minister for Commerce and Industries. Koromedo Mogo. Uslim predict. Kenyatta Kugu Nyaka National Day. Kuchopo togo ni mimi naona hata waziri yangu ameongeza unga na peni 3. Kwanza leo mimi nirudisha hiyo nyuma na peni 3 tena. Ingeni jo penyo akanyugu hope. To already so achieve purpose ne. Ngechini tiki kwa government nyalo implement but okusa sustain gain for measures. President Uwoyo mri ngima iwacho ne yere mancha president Uhuru nitie nyocha gik moko yido. But nyakwa penjire to what was the climate at that point. That is very important for geometric analysis. Wa winja ne Wilberforce bende kapok watieko twak maro kinyi makaone kine manager ten pinya loso Wilberforce bende wacho kanyo ni nitiere mano dwaro mano mar expanding kata mano mar yaro mano tudruok mar mbui ma onego beni wabedo godo wacho kanyo ni nitiere udi kachiel kod ohelni mago madero ma milion 8.5 monego beni itudo kod yore maga wanyalo wacho ni mbui eyo makare mar mondo mi oyawane mano thuolo mopogore opogore obed mago maga tije kachiel kod mago maga tudruok kata e yor mbui mano nyalo konyo yo machalo nade ahinya nyaka lore ni thuon wach maiga ni nena yaw thuolo mag tije kachiel kod tije mitimo aching tije mitimo e yor mbui kod mago mitere pinje mao. Joyce kero wuoyo maber to an gima winjo kuome onge. Gimomiyo awacho ni gima winjo kuom kero onge. Kodwa yao kar mbui mondo bed digital to nyithindo kwame university okowuoye wach education to kare digital jomage madhi time ka jomo winjo time moko kwamo university model mar nyokel okwamo ok dhi mbele
lecturers ni street naneno professors koro ng'ama dhi bede e mbui ni to en ng'a ka ng'ama winjo tim osom mondo bed ng'at ma is IT literate mondo tim gigi ema moko difa moko pod onyisi ni orit mondo help onge moko joma puonjogi ma gin professors ga bende ni street koro gigi ng'ama dhi timogi ka joma winjo som gi mondo dhi otimgi ema gima timore Moi University. Ing'en ka ker wuoyo kaka wuoyo to ko address weche mag somo kama ntiere amiye 2%. The whole story nikech ko wacho weche mag affordable. Kata kiwacho no ko address weche mag somo dong no wacho ni jopuonje mago maderom 56,000 osendiki to bende e dweni mar 12 nitiere jopuonje maderom 20,000 ma bende biro bed ka indike tich. Kose mago ko mata kalure kod gigo matimore gi sani. Ka Moi University iloro to jopuonje midwa ndiko 20 gitero kure. Mano penjo mowinji penjri. To samo wacho ni moko osendiki. Nyore kaneno ka jopuonje ne onie migomo. Aya, kare lecturers ka gime dongin jopuonje dhok ma waluongo ma kawaida dongi luongo gini jopuonje. To gine ma gine street ka. Indiko to ma osendiko already ni street. Aya, awinjo ka achiel kuma wacho affordable housing. Ang'o momiyo jogi mbigi gi teko gi te giketo ma affordable housing. School fee ok nyal kwal. Ni chief gi nif gi kiang'oka eminyalo kwal mane momiyo gin gi problem kogole ni NHIF nyerach ni jokuoge nyonitie to jokuoge ge motere sha nyiso ni o advance kuocha koran kama bede ka watieko en ni gima nanyalo kwayo en mana governors magwa kaka joluo ema nyalo konyo to gik ma wawinjo gi kia broad based jitero ji oko gimomiyo ne wabedo gi Jamhuri Day en ni kogik kawuono to ok winjo wabed ni pod watero jothurwa oko dhi thagore kucho nikech gimomiyo wacho ni gidhi thagore gigo winjo bed ni ketonwa e public ni my agreement mar Kenya gi pinje magidhiego jogi dhi chul kam pesa kama to pesa kama imidhi yor ne government kaka ng'ono kaka taxes magidhi golo kucha to gigi are not clear, we are in limbo. To giminyisowa en ni wawe roho mar ku criticize. Mondo wa criticize gigi nyiso ni wadwaro mondo wa hold gi accountable. Koro accountability ka osetamore emomiyo koro ineno ka ker bedo mager. Koro adier mantie en ni kama koro wagike governors wanyalo behave differently mondo kony pinywa ma wawuoke kaka joluo. Lakini king'iyo gima nowach October 20th Kwale is almost the same thing to nyaka ne wache 2 months be nitie lokruok moro ma osetimore samoro ibo yudo ni onge kamano. Kata kamano bende jatend piny olose wechego mag kedo kod mibadhi CPA Masiro wacho kanyo ni kaluwore koda kaka oseketa chenro mag chudo kokalo e yorno mano mar eCitizen mano kowacho ni nitiere services maderom 20,000 mano 855 mosebedo digital nyaka sani koro wacho ni mano osekonyo e kedo kod mibadhi bende nadiera. Joyce, it is okay kawuogi kizungu en gima lich ka jatend piny nyalo wacho ni ukedo gi mibadhi. Kana donjo ka ni kuongi penjo moro ni kuom higni 60 ang'ono ma Kenya ose achieve. Ineno wasebedo kwa loso laws mabedo beyo kabisa but good on paper. Tino ni gin gik mabeyo to ketgi mane kalatas to ok timruok nade ok ti kodgi to one of them ibro yudo ni laws madil gi corruption kintie ma ji ong'eyo. We do not even need to enact more. Ok wadwar chike manyien mokalo ma wan go, lakini wadwaro mana ng'ama manyalo tiyo in good faith, manyalo dhi gi chuny maler to wacho ni gigi kako ndik gini mae kaka wadhi timre nade e kaka wadhi timogi. Corruption is one of the things mosehinyo this nation. Iyudo ka corruption cases igolo gi e court. Nineno ka jatelo nodonjo to ogwegi agweya oko. Onge mwase winyo no chako timruok nade. Okaw modwa
moduoki mang'ane pesa makama obedo recovered kuome. Tiyudo ka our legal system kata mana the independent bodies monego bed ni deal gi gik machalo kamago kaka ethics and anti-corruption, that is a toothless bulldog. Tiende ni en guok maonge lake. Giwuoyo kinyi godhiambo to gima gitimo to ok watimre nade, ok wane. Courts kuonde monego bed ni yale jok ma corrupt, courts ne executive okawo motimre nade, onyone tiegi. Kara corruption ma giwacho ni gidil gono, gidil kode kanye. To king'iyo tabua mar this nation, nikech ipenjo samoro bende gimomiyo japiny ok fail pesa ang'o ifuke. Government is the highest spender. Tinani government e ng'at ma spend moloyo ng'ata. To pesa kowuok kuom sirikal to biro irwa. To pesa monego bed ni biro irwa dhi kanye? Dhi ofuke individual sikwalega. Wach ni mogik CPM asiri ng'iso ni thuolo marwa odiochieng' ma kawuono serumo. Wachna mogik en niya, sirikal obed serious. To gibed serious e yo machalo kama. Ka ok gindiko vijana, to wadhi neno gima watimre nade, mani waneno chien kacha. Gin los tije, gindik ji, to gichul ji, to reduce corruption. Iwinjo, to gibed ka gichiko itgi e ground gima giwacho cha. Gima ground wacho pogre gi gik magitimo. Gichik itgi e ground, to sana kubiro bende weche mag usuru, gichik itgi mondo giwinj gima jopiny wacho. Gibiro dhi maber. Erokamano ahinya CPA Zack Masiro. Tom Nduku, wach ni mogik ka watieko. In fact, Mara mapiyo piyo. Nitie point ma adwa na wachi I wach mar health kod ot. Ing'eni ka sirikal nga good idea. To first of all, gimone gikuong gitimo ne gikaw data nikech one obeni mondo girgini osel. Competition magin go between them kod your private sectors mogero udi. And money is affordable now to the consumer. Money is not well illustrated. Koro kanyo sirikal orang. Mondo wawinji na idea no gino ber, no gibe gin johala. To gitim comparison of the two. No ota chiel korumo ma inyiewo en pesa di. In the hostel, gima sirikal nyalo timo en rango no okay, chieth agakan tuo mar malaria ko chieth mogik en pesa di. To ko chiedhe Kenyatta hostel, kado chiedhe district hostel, en inyalo chiedhe okawa ngo. Why is it no money district hospital will extend? Is it nikech kacho chido chiemo rach kose nango? You know, health is not about gikma president wacho mangenge. Health woki cleanliness up to chietno. Attitude. Nikech daktari tena na chiel Joyce. Daktari mo chiethaga kan te me chietho Kenyatta hospital. Gin gan jomo ndiko hours ma gichiedha goji. Koro gi ka president nyalo loko. Okuongo wuogo jo Kenya. Gima thago president wa en president poko wuoyo jo Kenya. Kada education miwinjo ka wadwa cha wuoyo. Gima thago president en poko luongo jogi bo wuoyo go bo ngiso na ang'o attitude nitie. Attitude marwa ni our leadership. Onge kaka ng'at ma poko dhi school ma chamo Kenya all level dhi chamo 1 million wiye. To ng'ano ma dhi school ma puonjo nyaka ng'ama dhi school tidwa no make the sling eluf mia dek. That one cannot be. No by virtue ng'ato mogik ka watieko. Omiyan ka tieko gima nyalo wacho ni president odog chien orang the foundation manene wa form for this government. To wapenjre ni be waso achieve kata chiel. Kapok wa achieve to wawe ego ma wan goni wadog chien back. Oluong parliament ni cho lecture. Bongis gine sama ne wan independence, these are what we had believed on. Pok wa achieve gi warangur kaka wa adopt gi mondo wa achieve gi. Then we'll move on. Erokamano ahinya Tom Nduku, CPA Zack Masiro kachiel kod Wilberforce Otieno kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak ahinya nyato odiochieng' ma kawuono maneno odiochieng' ma piny Kenya ne hingo higni 61 nyaka ne wayud locha marwa kendwa wawegi kowuok e lweta jowagunda. Nyakwara Muge Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Pod amedo kwayo ni hawi maber e odiochieng' ma kawuono mano mar Jamhuri Day. Bed kod odiochieng' maber nyaka kendo waromo odiochieng' ma kiny. Oriti masani nyinga Joyce Odur.